Ramogi no kanyo ken dakika 13 kende tok sangwen marokinyi kaka pile chendo mar mbako romo chako ni sangwen marokinyi chieng' wuok tich ka chieng' wuok tich mano chieng' atok neno chendo mar kaka wanene kod jawadwa Victor Makajuma. Okinyi makawuono Ramogi antiere kae mar tai e chenro mar mbako romo nyinga Joyce Oduor. Ramogi okinyi makawuono thuon wach mabende wadwa twak otudore kod chal mar Kenya mago weche mopogore opogore mabende otimore e giko dira mokalo. Wantiere kod wechego mabende otimore amano kaluore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Kisii mano odiochieng' manyoro. Mago duto kaachiel kod wach mabende timore odiochieng' makawuono kama bende kamiti mabende nochuogi mano mar Kenya Kwanza kaachiel kod mano mar Azimio nodhi mbele kod twak margi. Twak makamano odiochieng' makawuono biro bedo kadhi nyime kendo e kar romo mar Bomas of Kenya mano bore Nairobi ka. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kod janon weche mag siasa mano Tom Nduku wadaka thuolo makende mar mana fuono ni weche mopogore opogore mabende timore e pacho kae. Machiegna hinya Tom Nduku e studio mar Okinyi makawuono chio nade? Achio maber. Yes. Weche mopogore opogore otimore e giko dira mokalo. Kwa chako twak mar Okinyi makawuono nyalo mana ng'isa ni mane momako wang'e ahinya kalure kod weche motimore bede paw siasa kata bede kuonde mopogore opogore moko. Ing'en wach mancho mako chunji ahinya en yo ma governors osebedo ka tiyo gi jopiny yo mak kare. Kendo gini nyocho timore na kama president ae ma nenre ne governor machon nene gidonjo e mipango moro ma kinone maber to bendo chal gima ne joka chulo fees or neni yo moro ma ne gidwa ni giyudo pesa ma ne gitimo nikech kimi sponsorship to nyako be declared yo makare whether self sponsored or uchulo half or you are fully sponsored student. To kine ka joka ne chulo pesa to pesa no bende kore is not accounted maber. Taneno ka jowadwa treat very casually kama chal nene na pesa mane joko golo. To wiji will ni there was a campaign ma that county no nyuolo a presidential candidate. Koro nego nono pesa ni nene otema ngo tadima no chulo ka. Ing'en seche moko kada na members of parliament benda kiani seche moko wan go members of parliament magi. Koro ng'aw nego beni nono gino machich mondo jopuonjre go yud kony. Ing'en wan gi body mochung' education in the house. Motingo both joma sit in that committee mo ai opposition to kod mani serikal. That is the agenda to pick. Wan go jo constitution and administration of justice. Mago gina committees manyalo timo that work. Iwinja. To kwanya beda jok moko ma seche duto wawe gimoro ohoyai ma wakia kama odhiye nikech pesa ni odhi kanye to notiyo nade tineno ka gino kori rundo ji chiema ne gino koro dhi timre ma jonyuol ka koro jok kori mako madago ni tero ge just to cool tempo. Tana paro ni sani monego opposition pick up that matter mondo wang'ene really was any money bende nitie pesa manochul jo Finland. Iwacho ni ng'amo nego beni mako that matter opposition. Oh, cut opposition. The one members of parliament. Iwinjo, either side can move the motion. Iwinja, ing'en koro jo Kenya Kwanza to Kenya wacho nikech macha koro tuo madonjo odgi. But jo opposition should be sharp enough. Mondo giran no okay. As much as gini this year handled, to do handle under what threshold? Okumi wa benchmark maru. Muketo logo gini. Iwinja. Gini right mapenjo. Tinge rach Kenya wakae, we are very narrowed down I petty politics mokonge tiende. Tokataka watu dan gimanya loloso. Ise wacha inya gino momako wang to wach nen wach mabende wanyalo wacho ni nomako chunjo Kenya inya kata kamano waritane waneni okang mane mibiro kaw tok mano. Thuon wach gima bende adwa ni watwago odiochieng' makawuono Tom Nduku en kaluore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e county ma Kisii odiochieng' manyoro ka bende odiochieng' manyoro jatend piny William Ruto noriwore kod jotelo mamoko ahinya to e lamo mabende nokelo kanyakla kanise mopogore opogore to kinde mabende ne ntiere lamo kanyo ne onyiso kweth mapengo piny owacho mano opposition mar mondo mi otim tijgi kaka opposition giwere kod wechegi mag ng'anyo ka bende wacho ni sani sause chopo mar mondo mi jotelo duto mano yiere pacho kae otine jo Kenya giket tenge pogruok mar siasa gitine jo Kenya. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni tij opposition nego beni enang'o sani kopogore kod maandamano mopogore opogore magisebedo ka giluonge pacho kae kinde mokalo chien. Ing'en maandamano en ga last result. Okong'isi no opposition okutiga.
Mandamano enga last result. Ting'eyo joma nomiyo this thing wabedo society magoro chal molal negin Supreme Court. Iwinja. Kirango the constitutionalism kaka piny kaka America nowacho no on the 20th January they must swear in a president. Iwinja. Ngeche ni kwa omiu 2 months, 3 months to handle dispute mar election. Kopono ku uyango ngama kake kura no nodhi to Terek Perareo giswear president Manoland. Iwinja. Marwa inge nisa loof. Iwinja. No way any decision mas Supreme Court to work. Kora kila eka president chabido swane. Iwinja. To mage areas momi neno ka jakom owok. Nikech magar areas makoro court oknyal handle. Iwinja. Nikech Supreme Court ko wuoyo tineno ka negi handle evidence. Supreme Court owacho niya ni nitie gik mukelo no kama chalo goose chase. To gi explain wagi momiyo gi make decision mano goose chase. Iwinja. Any court ma ko make a definite process margi momiyo gi make a decision. It becomes an opinion. Iwinja. Nikech lawyers manotero gika e court ma Azimio ka in consideration of the law gin jo miluongo no experts. And decision mara expert okinyal overrule kionge another one on the table. Iwinja. Koro Supreme Court mara mano mess. Emomiyo jakom now can become defiant. Iwinja. To wacho nukoro gini okan go satisfied. Omiya dwaro mondo watim review. And onge gima duong' e piny Nyasaye kaka kandalo. Time. Nikech samandalo nitie, you tend to hear a lot. Nitie diera mibiro winjo. Inge nunu neno kama jakom chal maonge gimong'eyo. Mane gima jo Kenya neno. To nitie jok mabende neni gigi bende moko so kuodho ne wach moro. To mana kaka iwacho ni wechego mag maandamano kata dhie ng'anyo en last resort. Matiende ni onego be ni en okang' mikawo mogik. Yes. Maka ponono gik moko duto ma udwaro pok okete tim koro uneno ni koro we wadhie maandamano. Yie onego be ni kweth mapengo piny owacho kata opposition. E kinde mabende gi critic gigo ma sirikal timo onego be ni gitime e yo machalo nade. Kalone ni e kinde mokalo chien gisebedo ka gisundo jo Kenya dhi ng'anyo to jo Kenya ma hinyore wanno jogo ma wito ngimagi wanno mwandu makethore onego be ni gitimo ang'o kapok ging'iyo ni koro otamore winjruok okochopo be koro wadhi ng'anyo. Ing'eyo wan ka joma somo nonro wan ong'eno ko handle gigi kaka uneno gi. Nikech an pok aneno ng'ama giro kethore modhi donjo ka police. Ngeche ni the way jogo be wacho no okay Kenya ni rach makata ka giro okethore we karo los ogigi okethore to olosore. Iwinja kaka ji nyalo wacho ni weuri jo Thomondi jomokuo. Iwinjo nitie diere moro ma 207 ne kanisa ma mori wang'o Kiamba e piny Eldoret. To mama ong'ene to dhi tho to en gi nyathi ot ka. No kawo nyathi cha mondo gol woko nikech nyathi chiemo ng'ato no pidh no bedie. Iwinjo. Mago decisions mabetga. Omingen gik ma sirkal wacho gi when we put them into scientific analysis kaka jomoto intelligence they are all wrong. Ginena jomago propaganda. Nikech onge ng'ama osodhi bo complain bo wacho ni giranyo kethre. Nyane no ka ng'ane otimo ma. Either way jogi be nyalo wacho no okay pressure ni otime atima mondo jogi odwoknwa gik mwadwaro gi piny. So angu no magi kaoga no we embrace cheap politics for no good reason. Gima nyaka wawinjre ka gimoro acho nyaka ranka kilose. And that's why I always say government nyaka listen to their intelligence. Experts can go in the intelligence both in the military and the NSIS. And again Gino Bende is calling fact near. When they call the other order, it is my important. They will never give you a straight answer. Gin give on defendi. Ivinjo. Saninga ne kabiro monji yorikeja. To nyithindi bro na defendi katin mekwenya. Ivinja. So on the basis of that, if you are a good government, to undi koji ma divisive, all tribes must be there. Makuro gine maginya ko nyigi decision. Kechi ntie jo mabro ngisi the reality of fact. Emomiyo penye tiyo ga jo mariek. And yen gimora ni kenjwa ka makidonji tich tidwa kelo jodalo. Civil servants are never changed. Emomiyo wacho lo ge gimilo no pension for the rest of their life. Kechi negi sacrifice noa gichamo musara matin mojo private sector hingo gigo. Koro gin wacho lo ge nyaka githo.
And that's why it is good for you mondo kiki interfere with system mag government. System mag government don't interfere with. To kwanyalo wacho ni kata isewacho kanye yo makare nego be ni ing'iyo jogo manyalo konyo sirikal yo makare. Kwa ng'iyo limbe mar Ruto kata jatend piny Kenya e gwengego mag Kisii odiochieng' manyoro ne osingo mar tero ber mopogore kuro. Nyalo bedo ni ponono olombo jo Kisii kalure ni Kisii wanyalo wacho ni kinde mokalo chieng' wanyalo wacho no osebedo stronghold mar joka Azimio sa ahinya. Ing'eni okang'eni ber mane ma president nyalo miyo jo Kisii. Jo Kisii are economically stable. Gin joma they have got sons mosotiyo nigi matek kabisa. Ma jowadgi chakre onyon ka gini, onyon ka Senia, Nyachae, name them. Ginyo mosotiyo ni Kisii matek kabisa. And Kisii, emakta nye neno ka science nyogolo nukoro umadhe dawa. To gine the most producing people magolo nuniang manyaluo. Makta wanejo luo to waonge ni yang manyaluo thurwa. A level makisi nugo. To kuni gin gulo, they have just, negi purpose their economic agricultural economics margi maber. Bomiyo gin ga very stable. I don't think nitiji ma president nyalo miyo joka. Emo mi ayiege governor Manyoro. You know sometimes ngato ka governor Manyoro ji nyalo wene arrogant oro ngama wiye tek oro chayo president, but he was telling the president yes biro tibiro ka. But an kati romo koda it is nothing. Duar yakom mundi wuogo. This is the message that I expect from all governors. Mathurua kata ma lead mazi immunity. They should be able to advise the president. One bende one go code of ethics marwa as a party. Moso wacho ni for now election ne ko bedo handle maber, we don't recognize it. Iwinja. And this is one point madwana I emphasize. Nitie gimoro ma as an expert I will tell you, and other experts are also concerned with their opinion. But I think nobody can wish mine, he can only bring his. Which equally, ngato kangati is pre-qualified with this academic level. And where I reach, Ananyalo make a decision in the level of anybody, of any profession. But my position is, Madwani Jungi, the constitution makoro jakom gidwaroni, it is not in abeyance. Supreme Court marwa nyaka laws maber. Nyakwa laws electoral laws wa maber. Mondo wange ni constitution consider nitie errors mokwanya loso within an election process. And so if they happen, and there was a winner who was announced earlier, katai marwa mar announcement or nyaka the next president be sworn in, ngamane no ket cha ema bedo president. Jakomo kuyera manedo digo kuko. Because that law is there. But angisi gimoro, when the Supreme Court made a decision to give, ki dismiss in the professionalism, ki dismiss a decision moro, tingi iso reason momi dismiss. Okay go joka no goose chase. No one when no kajoma nene wotha ma bal maongi manonge, you were in a shopping spree, no para no udwa manipulate the process. You see, that is the angle manine law judgment ma Supreme Court goal. That moment they became expert, they brought their level to a level of opinion shapers. They did not become judges makoro neno the tentacles ma the case. On that account, it allowed Jacom to dispute, and he's very right to dispute until today. His reason of why he's demanding nigino nyakatimnu manyien a majority in bombers. Now those things can be raised. Iwinja. Now, what do an election process in your loss maber? What do aro? Niki disseminate result. Ogi kama to my process mo winjire. Maka process no nitie itilafu mare. Nike nitie gik mang'eny in this election process. What you masim? Nitie kuonde moko Kenya kama ta network onge. Iwinja. How are they receiving? Nobody has ever asked that thing. Iwinja. Were these major areas manentie manipulation? Samaneji kaki election ki the team. Wawinjere ni nyaka karango minyalo gol ji data. Jomotho gujoma tuo mani hospital. Nyaka karango. Nyaka wawinjere kara 2 months to election. Now that data is not interfered with. To parties mar concerned nyalo de kacha bungenu my number magujuinin voters madego. Ise wacho makare ahinya gigo mabende wanyalo wacho ni Azimio sebedo ka kwedo to pejo pode ni begi sebedo ka gitimo tijgi yo makare gin kaka kweth mapengo piny owacho mopogo mopogore koda nyiso ji no dhi oko kacha okwedi pek mar ngima gi weche mopogore opogore magisebedo ka ge sundo kwedo no biro kama
kwedo no biro sama ne jakom wuoyo to president ne kom ye time mondo giber kaka jotelo nyen president benen go joge ingeni it takes a bold man to walk the step iwinja it takes a bold man to walk the step jomoko gin ga mabuse mag jom ne buoge you see it takes a bold man because you're a president you are the man who is in charge ine menya sa yo yiri iwinjo iwachi bible kan nyasaye wuoyo mana ge kings iwinja kore ine ma nyasaye no ketu wachi wi emomi iwinjo ka Daudi wacho no Job sama wode miluongo no Solomon sama dwatho no Job ni nen jalweny na otimo gik moko yeka ko take advantage ma ngiyo mano sabago an kaka no ngiyo koda ne kanyal timo ne gimoro tinti ngama riek kikotho tho makwe you see a king is a king and a king enjoys the authority mar kelukwe. So it is for the president but not go be bold enough. What you're going to do? After all, I'm also a president. And I like this from George Bush. George Bush Gubeka, Beka wachoni, ne no they got to watch on Bush meduum. The late George Bush. Ningen Mr. President, okay, the Kodoma Bear, and I think ni Ethiopian ni kakeduaro, you are not talking to us. Kotieko, to Bush doking in Beka. I'm the president. Iwinja. Manegi madwan President Ruto okawo. Iwinja. So there is no way out munya blame goji. Jino chopokanyo because he became defiant. Togidak ne election ne watemo, oteru wi Supreme Court. Yet they don't know the Supreme Court no be ne katiba ne ntie kama no akiergo. Ne kwa loss of definite areas. Errors must be made as we grow. Kara America mwapa ako gani. They agree ne gidongo. Gidonga donga mos bugi chopo kama goro ge feel no. One America nyakwa think positive. Anything matemerenwa nyakwa think positive. Obed marach, obed maber. To manegi majo Kenya nego adopt. Gik mina no medwaro gi nyakwa ranka kwa kitugi, obed maber, obed marach. Nikech gigi watimo gi for the future. Wan wakia kama future ma Kenya ni bro giki. Kech wan ka kuom ndalo ma Nyasaye omewage wabro dhi. To hihi ma kata kiwacho ni gik ma Raila bende osebedo ka wacho gik ma dier monego bed ni keto tim e yo makare kata kapok wachopo yiero mabiro mano mar higa mar 2027 to gin jomage ma pono nego makre godo mar mondo mi weche makamagi odhi mbele e yo makare kata weche ma osundo ni oloki otim e yo makare. Ingene apa ikamichora ga ingene dwaga chora na gora jobunge giti ingene jobunge wage wadwa no improve gi iwinja ingene kata kwadwagi kata gi misrepresentwa kata pogi tegno we want to improve them. We will change them when time comes. Moko tiyo wabro loko but gisani to wadwa no agergi. We are now speaking to Jacomi in different quarters mondo Jacomo improve gi. A lot of things have changed. In an octana bank financial bill ne wanwango ntie some weaknesses mane wango and we are trying to rectify this as a party. Kendo wa go through Jacomo will shape this. Most of timeren wago wabende wangeyo. We know where we faulted. Iwinja, wangeyo ne election nyalumi ukata joku moko masia moko kodwa. But you see, it is an election. Kuwe na elusive process, bujo moko donjo moko tegno. They are there. Kuro gi mwanya lotimo, enadongo gi. Wangeyo niki kake miwe ni ngeni wacho maber. Adier ntiye joku monego Jacomo wacho no dio tim gini. Kato nego gi think on their feet. But okisobe do kage timo mano. But we are improving them. What do we improve gi? Kesani wabro, we believe Jacomo loso party maber, they will listen to technocrats, wabro bedi party. Kagiricho will tell them na akani to approach urukama. Wabro bedo party motions, party participation, to kod magi nyalotima as individual members. Kejibendo kwadwa negi anya regi underrate themselves. Like what we were hearing in mtandao manyucha wawinjugi. Wadwa nigi begi joma machua. Wadwa nitakuwa address Ruto, wa address President Ruto a lot of maturity. Let him wangis Ruto no we have the brain. Kaka gimineno Jacomo sani otimo in Bomas. Kirango tero Kalonzo kachi. It's not a cheap thing. President Ruto mapotu go gigini. Samaja komoka o Kalonzo botero kamoro. Kalonzo has a history of diplomacy. Ko tere kamoro. En bene no negorange ngama is worth that level. You know, okwana wanas jamagore se chete. Nitie samoro mabende wari zone kaka joka ngato. One wangone, how can we make Kenya better? To kidaka ni loyo.
Nyasaye manomino be nyalo mai. Ada ni mak na paroro gi kanyo mar mondo mi wakao yoyo marwa mokwongo kinyi makawuono nyakwara Ramogi jongo kinyi makawuono antiere studio kae kod Tom Nduku janon weche mag siasa wanono mana weche mopogore opogore mabende otimore e pacho kae mane giko dira mokalo kaachiel kod mamoko mabende timore odiochienga makawuono duto mabende obiro bedo kwa funo ni achiel kachiel yena mar mondo mi wakao yoyo madundo wamodh mana pi matin eka waduoga wadhi mbele kod twak marwa kik idhi mabor. Ngoma Uwake en od jothum. Ngoma Uwake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Twak gi jothum nyakura mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Ticha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Vic Wukich tichario tichadek tichangwen tichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Vitu zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instantly. No make it happen, tuko na wewe. Usikuwe na stress ya third party injury. Jishikie boda insurance leo na ni $5 tu. Finya *487*4# ujishikie bima boda. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from $560, Mauritius or Seychelles from $1,000, South Africa and Thailand from $1,080, Malaysia, Singapore and Egypt from $1,200, and Maldives and Santorini from $2,000. Call 0703-254-254 for bookings. Machigni kendo nyakwara Ramogi joangero kama na inyaku medokete Ramogi TV okinyi makawuono kama watu wako tudore kod chal mar Kenya mago weche mag siasa mopogore opogore mabende otimore giko dira mokalo duto wafunu ni kae kantiere kod janon siasa Tom Nduku kapo ni kitudri kodwa pokilewa hinya kalore ni podi wadhi mbele kod twako okinyi makawuono weche mopogore opogore timore weche mabende jofuambo mag waluonu machigni kaudichi makawuono jaten piny Indonesia mano Joko Widodo meneni tiere limbe pachokae entere kar jota mar jaten piny Kenya William Ruto weche makamago bendo wabiro bedo kuwa luonu achiel kachiel kamoro mora mineno wanyakwara Ramogi joang kinyi makawuono inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote mari penjo paro mora kokale namba mar ote machuok ma en 3 Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV Twitter kata X account yudo wa @Ramogi TV kan bende inyalo tudri koda Facebook page mara ma Joyce Odur X account mara yuda @Joyce Odur_ kawadhi mbele kod twak marwa Tom Nduku odiching makawuono wang'eyo ni nene twaka mosebedo kadhi mbele mano twak kin kweth mara Azimio la Umoja kod mano mar Kenya Kwanza odiching makawuono gibiro bedo ka giromo kendo e kar romo mar Bomas of Kenya mano bore Nairobi kai twak makamani geno ni ponono biro konyo mar mondo mi weche mag ng'anyo kikwachakwa ne pacho kai winjruok obede makare kaluore kod gigo mabende Azimio dwaro
ni jo Kenya kwanza oket kare. Kata kamano jaod bura Makiharu mano Ndindi Nyoro no winjo koloso kabendo wacho ni nyaka sani en okodwa ni twak makamago dhi mbele. Ko wacho ni onego bed ni chungo twak makamago to kaber onego bed ni jotelo ng'iyo mar mondo mi gitine jo Kenya makare. Twak makamago korka kori bendi neno kabiro kelo lokruok mar adiera e pacho kae. Ing'eyo ka gin joma beyo to aparo ni Bomas kama jodhi echa e gima onego bed ni tieko wachni mondo wawog Bomas kwa wacho ni wang' ni wadhi loko mago. Ing'en gimo kaka na taxes nyochi neno kama Museveni wacho and na wacho gino kaendi nitie joma nyaka irom go i duka, nitie joma nyaka irom go mane ba, nitie joma iromo go mana kuonde kata miel. Ok ni dwa tax everything. En gima rach kabisa kata ng'ama uso dume i town ka riembo. To mano ng'ama gima onyalo yudo en siling 300 monyadhi cham yode. To manga mo brave nikech ni muni gimie tich. To kimie tich. Ineno kaka sani. Sirkal wani dwa bedo sirkal mok par. The fact that the national government no failed in maintaining civil servants, workers, mane tiyo, mane chulo, mane miyo Kenya dhi nyime. Onge kama gino gengo nie counties. Mundo county koro kech gidak ni ju dhi school. Idhi school ni dhi somo idhi tiyo kanyo. Counties nyaka yaw parent ministries magi yaw gaka. CECs magi appoint go nyaka ging'e ni gimiyo ministries. Ma kan tiye ja agriculture. To ja agriculture and livestock. Momi magada insemination go kori dhi timo. Girango kaka gwenge nyalo dongo. Gichiwo fertilizer. Iwinja nige kita sani okine ka koro fertilizer biro to ngamo wacho ni lo ma Kenya ka fertilizer gi onge efficacy trial moso kenwa gin universal magi nyalo donji lo. Iwinja emo mino ka jomoko ido cham jomoko gino wango to gimitimo gane efficacy trial wan gi agricultural land monego beni ni time testing nyaka sani ta minister ni mapoko timo ga testing malo ma fertilizer to oji ndikre ura awinjo kata bioje igiri wueka inidi ndikuri gimikia Idi ndikiri gimikia kama ai bobiro kaendi. Ing'en wan gi wastage mang'eny. Omiyo nitie gimoro Kenya kae manya kwa winjiri. Governors mwa yiero bende are disappointment. Okonyiso ni gin wage bill mamalo, to en wage bill ma en ja hesisiro. En wage bill ma ng'ama miel ne samogo siasa, gujo mandiko ne mayanyo ne jowetene. Mane wage bill ma Kenya ni experience. Iwinja. To nyithindo gi we are not taking care ma nyathi moki form 4 ma may be in need of going to college to onge pesa onego wamie kibarua piny kachande ngeche ni ministry mar education onego benu functional from the ground eka wang'eyo ni kwa dhi chiwo basari to wachiwo basari na nga agriculture onego bed functional ibwo governor ka iwinja hospital onego bed functional ibwo governor ka to kine ka wan gi CECs ma pesa ma mage jo MCAs koro dak ni gidwaro fund to ne jogi gin gidwa ngana fund ma gi manage neno dak ne no de liel ne mo miyo koro jomoko kwae koro rano wendo ber go fund mo manage. Can that be a basis mo miyo wayiero jotelo gi tinge gi omiyo gino biro wadhi ketho Kenya nikech wadwa ndiko jo kibarua ni leaders ke jogi poko tiyo anywhere. This is their first job. To biro to nwango MCA obedo kata MP. Tayo mie fund. Okuango los Remondi, eko los jomoko. Emo mine no kta employment chando wane kindiko ji, to gindiko nyithigi, gindiko nyithi wegi, to giweyo ji. Tingeni kirango, pini kaka no chakre. Ingen is good always to walk behind. One kaka investigators, what we are told, you start from the known variable to the unknown. The known variable mwanago, en as pre-independence time, kaka wanju luo, mboya ne teroji America, Jaramogi no teroji Russia. Engineers mine no mang'enyi Kenya kaigi, gin jog Jaramogi. And they have done a good work. Iwinjo, they have done a good work. Makabe no kena na politics mafani, donyo pod one stable nyakasani. Kirango kata sani agriculture, kaka gimoketho kambe wa magniang. Ene sirikal ne timango, sirikal ne miyo jasiasa maro tender, mag spare parts. Teno the almost spare parts mar not in line with machines go. Koro peso de,
tingo machine okethre ok nyal bedo replace. To mana kaka penji to mduko kalore kod twak mabende odiochieng' makawuono timore kendo e kar romo mar Bomasa, mano twak mabende otelne kod jatend jogo mathoth e od bura Kimani Ichung'wah kod Kalonzo Musyoka, mano mar Azimio la Umoja. Waseneno ka twak makama wanyalo wacho ni bende obiro nyago lemo yo makare, to bende pod nitiere jogo ma chunygi tek ne twak makamano. Waseneno ka Ndindi Njoro wacho ni twak makamano gin mana ketho sa. Gin e achiel kuom jogo miluongo ni hardliners. That's why we are saying no, President Ruto must discipline his people. O discipline gi yo machalo Nyako weche ni gin no, wuoth makora so wuotho. I am the king, I am the president. Unto nyishu so yera, but I am the president. Ne chieng' no wakumo Ruto, Ndindi Njoro no wakia. We'll be dealing with Ruto. Ruto ma nyinge bro dhi in history. Iwinja, Kenyatta notiyo gumbio Koinange. Bio Koinange giro kwanega. Ikwana na Kenyatta. Moi nyane go be what? Okwanega be what? Ikwana mna Moi. Uhuru be nyane go joge. Kibaki nyane go joge. You see? And we need maturity somewhat discuss national issues. My mommy winjo ka kwani ni gik monego be no Bomas they discuss. My belief, and I was very disappointed ni Jacob never became president. Because nangi unti gik ma Jacob ne di deal go politically. Moso bedo ka inyo pini to joweyo. Ngi nangi ni Jacob de ketho gimilo no basari. Ni nyithindo this school free of charge up to university. And we had also given him input. And then ngama chunye tu jo Kenya manekia. Gimoka agriculture gi. I'm telling you, cereal board would be working. Jo Kenya maneko understand gimaneji duare. Emo miyo, wabe gawi winjo siasa ma tribe. Wawinji ngani wacha ngoma da they go yot. And the reason why Jacob ne wacho ni odi miyo ji 6,000 shillings. He wanted families to start from somewhere. Mondo dishonesty ma mondo kaja siasa ni room. Iwinja. Tokine kajo wagi, ineno kanda na President Ruto. Ne gin gana ideology maber kaka wan jomo timo intelligence. Ndigi milion hold to peace to hold. Peace ema make whole. Tokine ka gin gi identify peace to hold duogo my peace everything. Koro hasla chakoro kunen. This is where things are falling. Emo miyo kamineno majio dhecha. Bomas onego create peace. Nike ko create peace, bu okaw gik ma Jakom Azimio dwaro, gigi ma Kenya Kwanza dwaro bu giromi diere. To ngeche ne siasa wadi change. Koro wadi discuss issues wafuono go Kenya. Wado giuru chien. Ako miyo jomoko gi ywak ahinya. Nyaka benjo gi ywak nikech gino kwa mi gitije, wamiyo ji tich. To indiko jomoko. Onego rang no ke manyo ji odonjo ni. Jadi mo sondi manyocha onge payroll. Mago should be things monego be discussed in Bomas. Keka sani nyanwang, sani gindiko ji. Tindiko do udario. Ko changre ko president ko name ngato to en ja central or ja home marokak. Iwinja jomoko gi luoma. Mano ko Kenya mwadwaro. Iwinja to wadwaro tinge go myo bendo timo mano. Otimo mano nikech odak in fear. Tene mo create the situation. Kiwacho no odak in fear, mateno odak e luoro. Odak e luoro nikech ing'eyo okoya uchunye mondo owuo kata gi Jakom. Mondo gigo mbaka. Matende no luoro. Nikech ing'eyo en kata go president. Mane utiyogo. Aheba ka gik mane gi kale. Unyalo gocho no president. Sani tane president. To kata doko na doki yo mood out. To dwarie Jakom mondo owuogo. Kwa wuoyo kode, dupo kwa loso kode Kenya. At the end of the day, ngama nyalo maekom no onge. Ke Jakom Raila no be okuja neko. When you give him respect and you don't abuse him, he would not go out as a madman no chako wuoyo kodi. Kwani 2017 no ye, okuno ye, but Uhuru not your wisdom on how to handle the whole thing. Bune giluogo giwinjre on parameters. Enan kare gik ma notimi parameters kama ne ko fuon malongo. But people learn as they move on. Nikichawi kaka juluo wacho ni kawangni manene onego wayud to kwayudo. They don't know. People learn as we move. Rieko manyo watiyo go 2017 okwa bitiyo go 2022 kwa bitiyo go 2027. Jomanyen around Jakom, this time round we will differentiate politics from technical bench. Technical bench will be people who mean well to the success margi majidwaro. Koran gima nyalo kwayo, mana nyalo wacho ni gima timore Bomas. Giowe wuoyo I wach ma Bomas. Jakom discipline joge. President Ruto discipline joge.
Kiwacho no discipline, gi onego beni gibedo discipline e yo machalo You don't comment. You don't comment. Yes, you don't comment on where you don't belong. To jomani kaja kabendo mi rules. No ginyal golo gimagi discuss kanyo until and when they finish the process. Then we have a perimeter. Let us stop to reveal what we are discussing. Otherwise, we don't want puppets who represent Kenya. Gimagi represent Kenya. The only thing they should do is to brief their principles. Discuss kama, what do you advise? Ivinja. Tokuni in, aingen untu nge doge kabisa. Unge kaswicho gitu kusa swito ngama doge. To ngamo doge ne man koro jok makano dwok njako mwa ninge ni jogi gi ok represent maber. To jogo kaka ndini nyoro manyaka sani koro wacho ni twak makamago gin mana ketho sa. Onego bed ni twak makamago ichungo mar mondo mi Kenya odhi mbele yo makare. No wacho ni jo Kenya no sedhi debe, jo Kenya no yiero jatend piny margi. Jok makamago onego bed ni timo ne giango nikech ponono wanyalo wacho ni githiro kata jogo ma adiera chunygi to yie ni twak koro oserom sa ochopo twak onego bedi mondo kwe obede Kenya. Ing'eyo en Kenya piny mapoko dongo. Tabe ni Kenya piny moso dongo. Ma en piny ma ji winjo chik maber. To ndini nyorno should be in court this morning. Nike jimiti matches above him. So he should be called to record a statement why he's saying that. So that statement can live as an evidence. It may stand to be correct for him in future, or it may make him become a criminal to be charged in a court of law. Iwinja. Nike jimiti ilgoni, gini obiro gaka jomoko sotho. Ma wan koni why work no police onego jowa. Joka be wacho no provoke police. Iwinja. So you don't talk loosely. Makoro hingo bedo sycophant. Iwinja. Kata wan around Jakom, we don't want sycophants. We want people who will tell Jakom the truth. Then now we have to walk the talk. You need to be seen beyond gikmanyo watimo kwa lando mandamano. We want to see your leadership. We want to see your stature. Isogo ori bigi kamoro. Koro we want to see who you are. Iwinjo. Daudi kwa gore bochopo kama kuri mirwoth. He changed. He was no longer a fighter. Nen ngama koro listen. Anokano gik mang'eny chunye. Kata na President Ruto sani nyaka keep some things chunye. Kecho bende kamora mora madheye gima chande odwa na wachi. No. Obeda gentleman. Kiso obedo ruoth in ruoth. Ruoth eme yanyo. Ino ne ging'e nani jopiny ni happy kodi. Sama gichaki kite guogi moro. Sama uchaki ruoth moro. Ando ka thuolo maroma no miwa chiegni rumo kata kamano nitiere wach moro madago marnwa mula mana mapiyo piyo ka watieko twak marwa. En kaluwore koda ji ariyo mabende nyotho mane tong' manyakach gi Kericho mano odiochieng' mano e giko dira mokalo kaluwore koda lwenya mabende timore kinda oganda dhoudi mano mar Jolang' kaachiel kod Joluo. Ywaruok ma kamano nomiyo ji ariyo nowito ngimagi. Monj makinde ka kinde moneno e tong' mar Kenya gi boda gi tong' mar counties matimore e pacho kae ahinya to gwenge ma Kisumu. Iwacho ni jago mabende deal gi wechego mag intelligence. Jogo mochung' na rita onego bed ni timo ang'o mar mondo mi weche makamegi kik wane e kinde mabiro mbele. Kalure ne en gino malit ahinya. Nitiere nyaka ot mabende nowang'. Ing'eyo, ing'eni gimwa fail kaka Kenya. En identify ni nyithinde dima wan go maricho i gwenge mwa ae. And emo winjo ka ng'isi ni jotelo ber man gi paro kendo masomo gimoro. I area mar Kano nitie chief manilongo no Opande. Opande ne jalweny to ne chief. To gima notimo no kwao yudhe mane onge tich te ne gin joge mane kony rito. Koro kokwel tene mokwongo wuotho imieth joka. Konwang' kati en jotumo tho. To ong'e ni in jakuo. In ema idhi kwalo dhok, in ema idhi waro dhogo mondo iduoke. Ae kadhi riyo lal to nindiko. Ne en dhiang' madichol, en dhiang' masulwal, anawito dobo. Iwinja. To oro wach ni chief makocha. Ni nitie dhoga mokwal mobiro kono. To gimotimo, odhi okawo chiemoro gibe gidhi conduct raid. To koduogo, to in gara kane ndeko dhiang' madichol to mari to koduogo to wacho kaw dhiang' edhi pidh. Iwinja, gino notieko kuo oganda ma Jolang' ne ka approach ga kan. Nyakach ni bende nyalo tim the same thing. Iwinja.
Koro jogi okuongo identify nyithindo marog both korwa koni go kocha. To nwang' josiasa mabende wuoyo loosely to ber kodgi piny to piny ni what is your problem? Kich kacha to onge boundary mwalaro. Omiyo maka nyalo bedo ni gin kwinyo moko matindo tindo. Or wasobedo joma koso konyo jowa matindo mondo dongi. Ing'e nitie gimoro mwatimo marach as a country. Nwahero blame joma tindo to joma tindo oro nwaga message ni no. Wan waonge gimwatimo emomiyo andwa end up timo gini. Koro gimonego watim mane momiyo kena lidi kor gweng' samo yieri jatelo parori ni in go pesa to onge gimiwe gweng' no migero. Iwinja in kichiwo ndara to ndara ni ikelo nyithi nyimege ni ikelo joma chamo kickback ng'ani ko biro to biro go joge mawago oko to joma tindo be ni gweng' ka monego titijegi. Gigi nyaka warang how we want to engage our youth. An ing'eno ka ni gini omunenego. One in the intelligence we study the mind of the person. Gimomiyo ng'ani timo this crime. Koro kisomiyo that opportunity buduogo timo crime. Now is when you study the lineage. Wachni mogik nduku koti kotwak marokinyi makano thule momayo wawango saoringo mapiyo matamra gi nono. An gima nyalo kwayo Kenya nigi sani jotendo wuoyo loosely. Kama nyo jo Kenya sogikie wach koro nyo dong kuom jakom kod President Ruto. To giso nominate jogi. Committee, jomotelo committees, jomaracha gin jomotelo bunge. En leader of majority ni again luono nga. Kimani Ichung'wah. Gumakorwa kwani Opiyo Wandayi. Let them not comment. Gini buo jomoko kacha. Kako Opiyo ni buo Kalonzo. Ngane Ichung'wah temotelo njoka. But owe comment. Why is it that Kalonzo is not talking? Tendo wuoyo. Koro gilinga wan gima gi discuss okwadwa ng'eyo. Let them go and brief our leaders. After 60 days gibinwa gimo ne gi discuss. Kora kwabro wacho numa wakalo mok wakalo. Eka ginyalo fuono nwa gik madhi referendum gi gik mok dhi referendum. That is when Kenya will be together. Erokamana inya. Erokamana inya to mduku kuom kawo thuolo mari bio kinyi makawuono watwa kotudore kod chal mar Kenya thule moringo matamra gi nono kata kama mbaka makamae pod wanyalo gweli odiochieng' machielo ichopwa go mbaka nyakora Ramogi Jwang thuolo marwa mano miwo kinyi makawuono emorumo chieng' wuok tich ka chieng' wuok tich thuolo mar mbako romo bet tina inya kata kamano ageno ni luo twaka e yo makare kabende na twaka e kod Tom Duku janon weche mag siasa nyakora Ramogi Jwang gi kanye mwachopo godo e giko mar chenro marwa odiochieng' makawuono e Lokle Fasol Watch gi jogo duto mabendo neno ni chenro ni obiro ne yo makare mano moriwo director marwa jogo picha kachiel kod joma udol wagoniro kamana inya kuom kete e Ramogi TV oriti masani nyaka kendo romo odiochieng' makiny nyinga Joyce Odur.